Nyakora mogi jonga ya rekin machino kinyuma ka wuono chenro maru piny dhi nyime ahinya bende kwa chako sani kod chal mano mara piny Kenya. Konde mopogore opogore mosebedo kae ka waluoni kendo wasebedo kae ka wamiyo pek ahinya weekend mokalo ni obedo weekend mar nyasi mar Madaraka mar 62 nyakora mogi jwang arne piny Kenya yud thuolo mano mar tayo chenro gi owuon mano kowuok e lwet jowagunda e tielo mokwongo oninga mar 1900 Prauchiel kod adek. Harwak ni machiegni nyinga Cleophas Luoch Kisumu Kenya kwar mukio nyaka sangwa dhibedo kaya kod ariyo ka wanono Madaraka Day mano timore county ma Homa Bay weekend ni to bedo yo machal nade gik mathoth ahinya mantiere kar kae twak mar jatend piny Kenya kod ogai mar ODM Raila Odinga kod mathoth bende mantiere kar kae amodu warang bende singo mantiere ne rowere jomatindo kasani oganda ikore ni chenro mopogore pacho kae tainya budget mibosom kachel kod kakalo paro mar chik mar omenda madhi bedo katayo budget makamano nyakora mogi jwang to kopogore gi mago ber kod dongruok mobiro kaluwore kod nyasi machalo kama singo momed chiu kake bologi kikako nego bedi chopo gi kare ada mi wenda thuolo mar mondo miyo moso kinyi makawuono gikono ni weekend mar gito bedo machal nade ka wachako chal mar piny Kenya kinyi makawuono kaito kod achiel kachiel e mbui te mag Ramogi TV Kenya mano YouTube kamontiere live Ramogi TV mbui mar Facebook kod Ramogi TV KE mbui mar X Ramogi TV Kenya bende mbui mar Instagram kamontiere achiel kachiel ka SMS line oyaw en ari adeka auchiel nono kaito kod wasani nyaka giko mar chenro studio man Nairobi ka antiere kaya kod okil Kamaloka Joshua Nyamori oyawre wakili kenu machiegni oyawre Cleophas amoso jokanyana mkono gintie amor mar yudo thuolo mar biro go mbaka bang' kanyo watiko celebration ma Homa Bay ero kamana nyakendo machiegni ene odong' matin to lal gi duondi nyo miel kendo wawer kabisa maduonda kodwa malal nenore kendo winjore nyakora mojonga wantiere kar ka bende wan gi wendo e studio mar Kisumu Setho Kumu janon siasa kinyi makawuono Seth Kisumu chewe machal nade kod une mood mar Madaraka kamano Cleophas mkunga musomi kwa mwenyejiwa kamara mwenyeji chako jumani manyien nyasi mar Madaraka no gikondo maber osebedo Migori ya juma mokalo gimoro Thursday kawa luorre gi president projects mano launch to no culminate kane wane Madaraka on Sunday koro dhi maber nitiere gik mang'eny ma president ono kwa luka wanwa medo mana siro sirikani kendo yeno ni mbele kawadeli maber ero kamana ahinya gik mathoth pod tie kar kae mondo mwarangi to mokwongo kama dane wachak rango en twak mar jatend piny Kenya mano William Ruto kane ntiere e lap mano Homa Bay stadium mano kama gintiere kacha mano Raila Odinga stadium ma Homa Bay mano Rosh mano ka wantiere kar kanyo mano twak mar jatend piny Kenya William Ruto Raila Odinga kod Gladys Wanga kanya kama da chake nyakora mojonga kato bange amadhi nyime kotoko penjre ni ber mantiere twak gi giduto gibo chopo ya machal nade obinya nesigana mondo soka kod nyawadwa Lydia Okeyo en odiochieng' Madaraka mar 62 mano bagi alap mar Raila Odinga e county ma Homa Bay nyasi mano tela gi jatend piny Kenya William Ruto kendo no yora gi jotelo mopogore jatend piny Kenya William Ruto dwoko erokamano ne ogai mar ODM Raila Odinga kuom makruok kode sirikand manyuanda mar broad based ma wacho ni osekelo ganda jo Kenya kanyakla kendo ochwalo chenro mag dongruok mbele. Asanteni sana kwa kutukaribisha Homa Bay. Tunawaheshimu, tunawapenda na mimi nataka niwahakikishie safari hii tutatembea kwa pamoja. Nataka nimshukuru ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Raila Odinga aka Baba kwa kuunganisha pamoja na mimi taifa letu la Kenya. Tuondoe siasa ya chuki na ukabila na mambo ya kisirani. Tuwaweke watu wa Kenya pamoja kwa sababu umoja ni nguvu. Ndio muimbaji mmoja hapa akatuambia one waonge wasiwasi, one waonge watch, one wachodho mana teach.
Ogai mar duond bura mar ODM Raila Odinga oko jatend piny Kenya William Ruto mondo med chwalo omenda ne sirikand kor gwenge kaka yor konyo tao chenro mag dongruok ne oganda jo Kenya. I want to invite you, Your Excellency, to ensure that devolution works. Empower the devolution. Number one, by giving more resources coming down to the counties. That is why I would like to hear today on the National Day appeal to Parliament to implement what we had put in our agreement, that 450 billion shillings be allocated to counties in this coming budget. We want to see that the governors get sufficient resources to do their work. And then they are also going to be supervised by other institutions. We want Kenyans to live in peace and in unity. Yothurwa. Unenogi wanenoni. Wija maber. Uroko welu. Governor ma county ma Homa Bay Gladys Wanga onyiso moro mare gi sirikand manyonda mar broad based ma wacho ni osenyawo dongruok kendo ok bi weyo ng'ata chien kata matin. I thank you, Mr. President, and Your Excellency Baba, for coming together to ensure that no Kenyan is left behind through this broad-based arrangement. This is how we will tackle the challenges confronting us, by having everyone on board the Kenya prosperity ship, the men, the women, the youth, the persons with disability, the elderly, the marginalized, and all 47 counties. Aye. Nakora mujua ngwasidu karkai wijo kanya chelka kama gintiere. Kadi winjo sigana machielo mano kel kod Walter Nyambaka chaka ni winje wijo kanyo governor emuchio karkanyo. Wacho ni governor nutuere kendo nen orwako welo. Mano kama ni ntiere karkai. Achako kod wach ma jatend piny Kenya owacho. Wakili Nyamori. Bende wasiwasi nitie. Toka wasiwasi nitiere. Bende tishwadore kako winjore. Wach ma jatend piny Kenya wacho ka nitiere Homa Bay. An amor ka Homa Bay ineno ka duonda olal. Nikech nyowarwako ker gi jakom Raila Odinga to gi welo manyo gibiro go gi sironyo gi mor. Mor nikech mokwongo ing'eni wan wasebedo opposition kuom higni mang'eny. Manyochopo kama wachake bedo opposition kwa watendo makoro an gi lwar wiya pod jowanyoni opposition. Gima nyochanda en ni to wadhi we nyithindwa gi nyikwawa be mondo live mana life mar opposition, life ma sirikal o marginalize jowa, life ma sirikal ok ng'i interest mag jo kanyanam. To ceremony manyo kel Homa Bay ni nyo en symbolic in many ways. Ni iyudo ka jo Kenya riwore e Homa Bay ka jo Homa Bay be nyo biro gi jo oganda ma joluo nyo biro from kamora mora. Mineno ka kata stadium nyo pong, nyo chuno no chako yaw gates mondo nyaka pap kamigo piracha mondo ji odonjo bedie nikech ji nyo pong moingo stadium. Manyiso ni ji nyo nigi ilo, ji nyo nigi mor. President kanyo loso nyo ko disappoint nikech nyo loso ukungu nyiswa kuma waae kako ganda in the last 62 years, and especially progress was loso e weche mag thieth, weche mag somo, weche mag other development areas, weche mag blue economy. Ayo nyiswa gik ma serikal timo sani. For instance, one big project ma Kenya nego e wach ma blue economy en wach mitimo Kabonyo Kanyagwan, mitimo the fisheries aquaculture center, ma bro restock go nam. At the same time ibro punji ji weche mag rech. At the same time ingen serikal timo the 10 beaches mag 10 landing beaches, landing sites mag Jonam. And then Paya Homa Bay being any president nyo yao just a day before
a day or two before that event. And then in Ngeobe, near affordable housing, one of the projects manyo have been handed over. Then Project National Housing Corporation Chogero Homa Bay. My president Nyomuji Kifungu, Jomada on Jomondo Chakdake Utego. Kama no benyo ineno kodi Kisumu, more inspect Project Madembele Lumumba, and at the same time, nyo they oneno what is happening, Project Muserumo, Mama Kasembo. So gimanyo monya wachiniwa wuok go gineni event any event ni omiyo Kenya confidence ni one on the right trajectory as a country. We made mana focus wabru chopo kama wade and amomiyo nya morbe kaja dungra ilodinga kanyo chung to wacho tijoko wacho ni openjo jowani bune no kama wadien kama no and kama no ineno ka focus mare enisa nigi wuotho gi president kagi makore mana lwedo ji ariyo nyino kagi wuotho tena manyiso ni mane direction manyomiyo jopiny monego jopiny jothurwa onego dhiye. Ero kama nainya seto kumuka ene sudi makisumu Raila Odinga wacho karkanyo mana kama wakili benote ukarkae openjo kanyo ni be uneno gima neno ni Seth achako di karkanyo kani intiere kanyo county ma Homa Bay gi alwora ma Nyanza kinde mane timo chenro machalo kamae ni nene yo machal nade imbe neno gima Raila Odinga neno chato nyaka sani paro mokwongo wi nyasi mar Madaraka kaka nobedo. Pero kamano Cleophas nitie ga gima iwacho ga kaluo kani gima Baba Raila Odinga nyalo neno koninde lo kata kobet piny wano kudwane kata kwa idho got kata kwa chung kumabor machal nade omiyo ka baba wacho ni nitiere gimo neno to wang'eyo ni nitiere gimo neno mbele kanyo to gima baba neno no wasenene ka president nyocho biro Nyaburi oboke Rangwe Road wawe kiloso Homa Bay kanyo Kosiga Rangwe Asumbi Water Project oweyo kiloso kanyo gi president 500 million Homa Bay paya obedo launched kanyo. Last mile connectivity madhie ute ma chopo 25,000 oweyo Homa Bay kanyo. 40 km Marindi Oria Bridge iloso kanyo. Koro gima baba wachono neno no gini en ber kendo en dongruok kendo en gima dhi miyo Uganda luo dhi mbele. Ng'eni kinde mang'eny kaka wakili Joshua Nyamuri osewacho Uganda luo osebedo mana ka gin oganda mong'e mana gi maandamano gibedo opposition ni wan mondo ber moro amoro binwa wasebedo mana kwa dhieyo to kata kwa dhieyo no iyudo ni ka gik moko biro to kendo ok ibi ka luo ka gidhi kuonde mopogore. Omiyo sani wan gi opportunity maber mar tiyo gi sirikal kendo neno ni dongruok obironwa. To kata kane wane piny Homa Bay ka wawuotho kuonde duto mane wadhie ne waneno ka joorwako president maber kendo no mor kabisa. Nitiere gik mang'eny mane jotendwa okwaye to kaniwinje kanoloso nowacho ni magi bro tim. Kata December ni kanoloso nowacho ni there is a ferry miloso idhi los gi Kenya Shipyard Kisumu ka ma en 1.2 billion. Ferry no bro konyo mondo miji kata cargo mek ji osud maber nam lolwe ka. Omiyo partnership kata tiyo mineno ka jaluo sani tiyo gi sirikal ni en gima nonego bedni wachako timo ndalo machon. Gima nyabedo na malit en ni wachako puonjre tiyo gi sirikal kodeko matin lakini onge gima rach mosetimre. Wakwayo mana joani wameduru siro sirikal dongruoge gi wadwa nobinwa yore wa odwaro no losi skunde wa odwaro no geri. Omiyo wan wamor ka partnership motimo gi sirikal ni nitie. Gima baba wacho no wasenene to no dong mana matin to wacho ni 10 bila break lakini gima neno no iluongo ni 10 bila break Cleophas. Kamano Seth kama entiere 10 bila break oganda moko nigi paro mopogore to sani gisebedo ka itimo campaign mopogore opogore. Ranyisi mar oganda pongo alap ma Homa Bay kata Homa Bay Raila Odinga stadium ma Homa Bay oganda mamoko ne neno ka gima ne mana jok moko maonge sae machope nyasi machalo kamae ka ogeni mamoko nigi paro mopogore. Umi paro machalane ka ng'at matin mokwongo ma ja Kenya ma joma tindo mathoth ma opongo pap makamacha yudo odiochieng'no machieng' Jumapil kero gi kama chal nade. Weche sani opogore en weche mag one term, two term, moko wacho no term, half term, mid term, end term, term thoth kama gintiere karka.
to magi oganda ma moko kuom gino go thuolo mag chopo e alap Seth. Ero kamano Cleophas. Adwani awach gimoro ka Cleophas mosebedo ka chando ji Kenya ka. Kinde ma watimo celebrations gi, ineno ga ka ji dhi ma ji pok stadium. Ma ok gimotimre Kisumu kende. King'iyo Madaraka de celebrations, national celebrations mitimo ga gi, ji dhiga e pap to ji pong'o. To ere kaka wan kaka oganda Luo kwa dhi wapong'o to ni mano rach. To oganda moko kudhi opong'o stadium to onge wach kendo mano ber. To mae gima ineno kosebedo ka chando Kenya ka ni kinde moro amora ka jaluo mor ka oganda wa nigi ber mabiro negi, to iwinjo ka dhok moro chako wuok oko ni jogo onge gima timo, jogo onge gi dich moro amora. Ok en adier. Ne wan Homa Bay, jowa nochako donjo Homa Bay Saturday gotieno, nitie nyaka joma nonindo e stadium kanyo. Ma bai gi sapaga chel sapaga riyo gokinyi pap no pong'. Ok ni jowa onge gima ginyalo timo, jowa ni gik ma ginyalo timo. To Sunday no ne en holiday, matere ni kata ng'ama dhi tich oket tijeno kando, ng'ama nigi gire moro motimo oket kando. Ne wadhi rwako president nikech gigo maber mosetimonwa kaka oganda Luo. Ng'e ni pile pile ng'ama konyi, ng'ama geri e ng'ama en osiepni. To ng'ama osiepni kobiro limi, dongi dhi oko kendo itimo kila kitu minyalo mondo mi rwako osiepni ni mondo ing'e niya ni ng'anyo osebedo ka konya kendo ng'anyo osebedo ka chung koda. Koro ok ni onge gimoro amora ma jaluo ne nyalo timo kata gima jowan ok nyal timo. Jok winjo ka go dhok mar one time, joma go dhok mar no time go, kinono kendo king'iyo tidhi do nigi yo mlima Kenya kocha, winjo ka wach no ng'eny ahinya. Gin kinde mane gin e sirikand ni, kinde mane ber ne biro negi, sirikal ne ber ndi. To ni koro wanto ka wane sirikal, seche migeronwa yore, seche midwa gernwa feri ya nam ka, seche migeronwa landing sites kendo ber bironwa, ni to kendo koro sirikand ni rach, sirikand ni ok ber. Dongi neno ka ukora moro ni kanyo moko nigo beni wayie jowa donje. Wan sirikand ni gik magisekelonwa, gik magisesingo, gik magidwa kelonwa higni 10 magine telogi. Mage ma wadhi kao, mage ma wadhi kwano. Wani wawuok oko rwako rais nikech osiep mosetudo kodwa gi ber mosekelonwa kaluo ka Cleophas. Erokamano ahinya Seth. Aduogo sto kar kae. Nyasi mar Madaraka timore ndalo manok tok ka nonro mar TIFF osewuok. Oganda ma kaluo ma siro paro mano mar broad based kaachiel koda ka oganda ma bende kwede Wakili Nyamori kama intiere paro mar bedo e sirkal. Deponi ni gimoro manya bedo nen foreign ne jowa kata gimoro man mabor gi jowa manyaka gibed mana convinced nyaka rwak gik moro achiel mondo wach ni oyo wasebedo oko ma sirkal, oganda Luo osebedo oko ma sirkal, kinde ni en mar bedo e sirkal. Joma gi mondo gibed ni kawa agenda ni to kete winjo piny kama gintie nyaka sani nitie joluo mamoko bende menyalo wacho ni adier sani ji nie sirkal to gini wacho ni oyo wan waonge chenro ni mar broad based. Okay. Ingeni nyocha neno report mar TIFF no ta penjore ni to girgino nyocha gidhi timo joluma ni kanye, because an awuotho e Kenya ka to kama maromo gi jaluo tatemo gogo mbaka winjo ni to piny dhi nade to siasa dhi nade to gin gi paro nang'o. To anyalo nyisi ni kuom joluo 10 chiegni 8 ibro yudo ni ng'iyo ni watch broad based gi 2027 ka wariwore gi President William Ruto e focus ma jowa nigo. Ingeni king'iyo jomosomo statistics nyisi ni king'iyo wach mar opinion poll gi to nego bed ni ing'iyo kwanza ni confidence level mar poll no chal nade, to no time kanye, to no time gi jiedi, no penji edi, to jomo no penji gi gin joma ni kanye. Okay, adwa ni manda en kare joma dwaro ni mondo ng'eyo gima jowa fimo mondo dhi e boma ma Siaya, Kisumu, Homa Bay kata nyogi tima nonro e Homa Bay mondo giwinj gima joganda wa oriwore ni wane broad based, and broad based ni emo bro dhigo nyaka 2027. Ingeni some of these opinion polls begin gik ma idwari mondo divert go attention mar jowa. So
gik ma jo osebedo ka struggle ne mana kaka senator youth leader Oburu Odinga nowacho sani wan gi chance mar providing services mag jowago e sirikandani kech sirikandani wan gi ministries ma key wan gi ministry mar treasury kama ema loso budget ma itiyogo Kenya to ministry mar treasury kwa chakwa dhi e parliament wayudo ni chairman mar budget be en mana wuodwa ma wuoda lego atandi maka gibet piny gi mbadi to nyaka ging'e ka kalam gwedho jaduong' Mbadi nyiso ni previously Russia that is ni Ramogi Odinga household ne yudo mana $200,000 emani county government nyalo miyo but nyaka nyo gitere level 6 sani gidhi miye I think 2.8 billion more than 10 times pesa magisebedo ni yudo kineno projects ma government oseyawo thurwa and then Attorney General kata ka pesa moro aloka ngama keto se yen ma Attorney General nyako ng'iye ni to bing ni en nya Kano ni to mane madhi Kano to mane madhi Siaya. Okay, what about weche mag security mwasebedo kwa wan go gi problem ineno ka gi national administration ineno ka PS Raymond Omolo osebedo ka temo mondo ong'inji administrative structure administrative locations, gi sub-locations, gi divisions, mathurwa gi districts, mondo wabed gi more government services madhine jo piny mwalo. Gine energy ni thurwa, energy mariembo economy. Angoma jo thurwa pod nyalo dwaro. Manya dhi umi opposition. Diponi wakili Nyamori Mosco mga dikar kanyo. Kama ntiere ni, en ni japiny poko neno olemogi koso gin mana positions emantiere maloku mana nyalo wacho ni oyo positions ntiere to ofuk japinje diponi motuo ema nyaka sani ok ne ber mar bedo e sirkal gimo miyo nyi neno ka jowa nyomondo Homabay kendo girito jotelo magi go gipamo ne jotelo nikech ni jowa mor ni gik ma gisebedo ka gigombe chunygi gino katimore ino ka president kubiro to yawon Wandara to bang ok no yawe kende after a few days ino kalam gore die Homabay sani Homabay was a dying urban area sani obedo revived nikech ndeche olosi paya olosi kidi tineno ka the university odich. Okay, the German program my president PS Raymond Omolo is hosting 700 nyethino for the last 8 months. Oseboro ka pujore German language. Another few weeks gibro bedo ni gitieko mondo gi oket gi ndege gidhi giti Germany. Okay, fish landing beaches ka the enhance activity manie nam angoma pod jowa nyalo pingo kuom gini an adwa na nyisi an adhiga ground nyu kata nyoro nyo an gi bura gi jo oganda manyalenda konyo ani discuss weche lope manyalenda nya penjo gi to unu neno gini nade jo nyalenda bi ko so untie nyalenda nyo an gi jo nyalenda jo Kasagam te gi jo modak nyalenda ma owners mag lope. Okay, nyo gi nyisa ni gin very clear kaka oganda ma Kasagam ka oganda ma Nyalenda ni gin gi support President William Ruto nya kalo rabur dalawa amikora penyo ni to jomatimo opinion poll madi do keto opinion poll ni joluokia ni how many percent ma support gitime kanye. Okay, because kidi all over Nyanza jowa are excited jowa and ng'eyo ni change ok nya biro dichiel definitely nitie areas ma pod jowa pod chandore jowa pod dwaro tije to gik mineno kitimogi ema bro kelo tije tijno ema bro kelo pesa e ofuko so wadwa mana mondo wamed kaw projects gitwa kelo thurwa kaw projects gitwa kelo thurwa mondo jowa be winje ber moganda moko gi osega winjo ng'ama timo wuondo jowa ni pod jowa odogi opposition odhi ochagre kumigini 62 moro mano ng'ama dwa siko jowa e nam
ero kamana nyawa kili nyambrana duogiri ero maber mar chopo Nyalenda ayo kanyo okona nyoro ni bura ntiere magala moro kanyo mano alwora ma Nyalenda weche mag lo kod mamoko bende ma yudo kanyo ka ilose ber mar bende sirkal ni an mane Seth ojende no pongo alap ma Raila Odinga stadium ma Homa Bay ojende mochopo stadium ka kuom nonro mari negi chopo mar medo winjo singo koso mar dhi mondo miyo ogol ne giriyo mara gik ma gisebedo ka girito neno kaka dongruoge mabiro kaluo e kin gik mamoko mantiere karkacha depo ni gin oganda mano chupa neno jatend piny Kenya kendo winjo singo mage kod siasa migo e iye kod masomo mapontiere karkae paro mari wi mano Common Nuclear Fast. Aparo ni ojende go nochopo ne weche mang'eny mokwongo ng'e ni kaluo koni ne wan jomoko ng'iyo gi neno rais ne wanene ka dichiel king'iyo kata President Uhuru Kenyatta en tam ne mar ariyo mo obiro kaluo ka alimoa king'iyo President Kibaki Kisumu ka no oneno mani TV ka Nairobi area na Homa Bay gi nokonyono kata king'iyo President Moi magi kuonde mane ok gibiga President Ruto ni president mosewuotho kaluo ka moloyo presidents modongi te to mano timo nikech oherowa kanineno ka vijende kabiro kanineno ogandawa kobiro e stadium mar Raila Odinga kacha joka no biro rwako welo president osebedo Homa Bay on Saturday en kanyo Friday ne en kanyo Thursday ne en kanyo to ndalo adek mandineno ka en Homa Bay gi nitiere projects mano biro yao nitiere singo mano keto kendo nitiere gik mang'eny mano kelo ne jo Homa Bay koro jomoko mane abe sub counties mopogore mane president okowuothe bende ne biro mondo migigone president erokamano ne gik ma president osekelo negi kendo mondo migiwinje gima president dwa nyiso jo Kenya igeni nitie gimoro ka iluongo ni patriotism ni kaka wan jo Kenya nyaka wabed gi mor nyaka wabed gi ilo mar bedo jo kanyo mar Kenya to president ne miluongo ni a symbol of national unity ni ene mokelo oganda jo Kenya tete kanyakla koro kineno ka ji biro kendo ji biro mang'eny kuma president nitiere mano wabiro ir ng'atwa miluongo ni a symbol of national unity wadwa winjo ni wawacho nwang'o maendeleo mane monyalo kelonwa to ka niwinjo ka president no wuoyo e park mar Raila Odinga Stadium niwinjo ko owacho okang' ma sirikal mar bottom up economic transformation agenda osekawo chakre gi donjo e telo nyaka sani king'iyo social health authority SHA iwinjo kowacho ni SHA tiyo king'iyo affordable housing kokalo through Boma Yangu owacho ni sani ji yudo ute ma chon nok wanyal yudo kendo sani you can own a house obed studio 1 bedroom 2 bedroom yot mondo mi yude kaning'iyo sector mar pur agriculture be gik moko dok piny kanodonjo fertilizer nen 7,500 sani odok piny nyaka 2,500 koro nitie gik mang'eny mane jo Kenya dwaro no winj koa ir president to ne gibiro kanyo mondo mi giwinj gi itgi ok ni ibet e radio kata mana ibet e TV mondo ne but idwa ni winj mondo iwinja ne wach ma kuome mane gini neno ka ji nopong' Madaraka Day to kata ka ning'iyo the environment kata the feel good factor wane waluso gi ji e pap ne waluso kanyo kendo ne waluoro jogo ne mor kabisa gi gima president otimo negi kendo ni winjo ka giwacho ni chakre Homa Bay ni bed devolve kata mondo bi obed county President William Ruto emoseparogi August be pod odok nitiere devolution conference modhi timo kanyo to Cleophas nadana achaka wach gimoro ng'e ni successive governments mosebedo godo osebedo ka marginalized kendo neglect area mar oganda luo koni to mano osebedo mana katimre nikech siasa ma wasebedo ka wagoyo koro ineno ka sani jowa nigi siso kendo gin gi mor kendo gin gi chuny mar bedo e sirikal kendo giti gi sirikal that is why ineno anytime ma president obiro kinde ka kinde ko bag function mora mora iseneno ka ji wawuok e rombgi duto te mondo mi gidhi kendo giwinj gik ma president wacho
To katieko wach Tifa Paul mani wacho cha. Ayie gi wakili Joshua Nyamori. Akiani en opinion poll manotim kanye to notime gi jomage. Nikech kiwuotho kaluo waka tidhi yudo ni ata malo machopo gimoro 97 kata 98% mek jowa omor gi gik ma President William Samoei Ruto osebedo katimonwa. Nikech en dongruok mineno sani kidhi Kisumu, Mamboleo, Kipsitet Road. Contractors ni e yorno kendo gilose okete lam sani. Kidhi e yo madisori ilose. Matire ni President Ruto kowacho ni adhi timo. To make sure ni gima wacho no otimo. To mani gima pok osebedo ka timre kaluo waka. En dongruok ma waneno, en ber ma wanyalo neno. King'iyo yawuotwa moket e sirikal, lemo momigi, gin lemo madongo kendo gin lemo mosebedo ka kelonwa pogruok. King'iyo gima CS mar timo. Sani neno ka last connectivity osebedo mang'eny kaluo wakoni. Ineno ka stima dhi e dala ka dala. King'iyo CS John Mbadi, ineno ka project ma President owacho ni dhi tim, ineno ka almost immediately ichako timgi. Nikech ing'eni chon ji ne wacho ga ni CS mar finance onge teko moro amora. Ji nyaka ng'e ni CS mar finance no emobete pesa kendo ene mogolo pesa madhi kamoro amora. King'iyo arita kwe mar Kenya, PS Raymond Omolo, programs mang'eny matimore kaluo ka, obed Widows Empowerment Program, obed Youth Transition Initiative, timore kokalo from PS Raymond Omolo. Magi ber mabiro ne jowa. Koro kineno ka ji wuok oko ni ji dhi rwako President Cleophas, we jowa wuog oko, we girwak President. Wan ma wang'e mor kendo wan wang'e ber ma President osekelonwa kaluo ka. Erokamano ahinya. Nitie jogo ma nigi ng'ur mopogore opogore kendo ma gik moko mosebedo e mbui. Wakili Nyamori, gin weche ma wacho ni ero idhiro kod jogo makedo sirkal tesre. Kendo gisebedo ka giwuoyo, giwacho ni sirkal medo mana golo singo ewi singo. Chenro gino bende luwogi yo machal nade. Kowach ni landing sites idhi loso chiko, madek kuom gidhi bede e kaunti ma Homa Bay. Nitie chirni ma igero, nitie mano yaw rangwe bago mag kuonde mag uso rech. Ikin gik mamoko mantiere kar kae. Chenro gi luwogi yo machal nade gi jotendwa. Bende gintiere kod tekono, mano mar luwo di jatend piny Kenya nosingo landing sites manyien adek e kaunti ma Homa Bay. Otim gi yo machal nade nikech gikere Kisumu nyaka Busia mantiere alwora mar Nam Lolwe. Gitime nade sani ka gidhi kode nyime. Now, one, ingeni nitie joma pingo gik moko e mbui to gidhi e ground. Teka ni en gi bundle moro mar siling 50 ni ok ti onge gima timore one time. Okay? Adwa nyiso ng'ama pingo ni gik ma president osebedo ka timo ok timre mondo dhi ane kabonyo sani one tije matimore a project I think it's about 1.5 billion mar Fish Aquaculture Center. Okay, mondo dhi ane a paya ma Homa Bay kama nyo president wuothe gi jaduong' Raila Amolo Odinga cha obro neno ka paya sani tiyo kendo yedhi nyalo goye. Odhi ane e Homa Bay kanyo obro neno ka ute manyo yaw mag affordable housing manyo miji. President nyo ni kanyo gin gima nyo waneno ken gima nyo bedo promise. President nyo dimo ya uchiro sama nyo ya uchiro nyo tiyo minyalo paro gi wang'o rech gin gi jaduong' Raila Amolo Odinga. Manyiso ni that is a project that is going on. Kidhi dier Homa Bay tiro ka Homa Bay en lam lilo. Okay, mano ken promise mago gik matimore. Okay, President nyo dhi Ndhiwa more launch project Mandewa Mano is a new project Madi Chakore. Fangano Ring Road. Anything is going on. It's all over social media. Ngamadwane no mondodione. And so give worth all over. President Nyo 10 months ago, President Nyo more launch Lumumba. Maybe Mano ne promise of the Timore. President Nyo do Kuno Odoka Odono Osager Muchopo Gorofa Shigini Gorofa Ngwen. Manyiso ni teachers obedo ka tiere president wacho ni owuoro kaka jo Kisumu dhi mbele gi tich because okay ni jomoke magero gino nyithindwa gi wuotwa gi nyiwa emoyudo tich kuonde go magero gigo suppliers wa supply kuoyo and other things ema supply ema yudo pesa kuonde go and mama ma nudo nyuka
kata uso chapat gi dengu ndondo bath kami gedeno ema benefit from those projects. So gigi gin gik ma are ongoing. Okay, unlike situations machon mani wacho ni wabro timo numa tok timre. Okay, so I do not see contradiction between gima president wacho gi gima timore ground. Adwa na ayie gi owadwa ma Seth kum gima wacho ni jothurwa nigi ilo, jothurwa nigi mor. Okay, jomoko ma wacho ni joma nyodhi Homa Bay gin joma desperate. Apenjo ni anana wakili ni mosedi soma mang'eny kendo an gi gira matimo anyo an desperate emo miyo nyadhi amiel kendo weri no kaduonda nyola lo. So gwa jok mon in the stadium beni mane gi masamoro jomoko kwinyi iso moro ken in the stadium an nya chopo sadi nyamo the stadium anya chopo stadium chigni sa 10 okinyi. Okay, to nyapo chopo stadium sa 10 okinyi nikech ilo to nya yudo ka ji opong e stadium. To what about joma nyodo ng'oko manyo lor ne gioko nikech stadium nyopong to nyochuno ne chak yaw ne gi ka gibe desperation de manyo kelo gi stadium. Okay, so and it was a show of unity. Jomineno ka pingo gini ng'eny joma gima lit negi ni Madaraka ne timore Kaluo. Gima lit negi ni jaduong' Raila Amolo Odinga gi jaduong' William Ruto ochung' e stage achiel kendo nyiso jo Kenya ni jo Kenya nyaka riwre. Gima lit negi no ganda mosebedo no seve oko sani receive development. Okay, mage jomineno ka pingo gini aito ine kate iwa inyayo ni nitie achiel ariyo moko ingeno ganda nyaka bed gi tama kata nyoyo kotedi nyaka yudi ni nyaka ang'e yude tama moro ang'o iye ka. At the same time chiro ka chiro ni gi janeko ne but wan wang'eyo ni jothurwa dhi mbele gi broad based government nyaka 2032. Emo minyineno ka jo wanyiso President William Ruto ni kumi bila break, kazi bila break. Okay, so I believe ni gimoro ni jo waporikia kumadhiye gimoro ni jo wakia ok feel development. I don't see what we are talking about. Okonyal definitely was a bit of problems ingeni was a bit out of government. Kane wadonje serikal to ne wabedo mane serikal for 6 years. After 6 years, almost 56 years, jo osebedo kanti opposition makake je serikal matin to gin mane periphery ma serikal ticha kigwe gi oko. It is the first time wadok into the core. Omiya wacho ga ni wuoth wa mwadonjo go e serikal kendo ni chalo ndalo mane jo Israel no chopo kama mane luongo ni the Golan Heights kane gigore during the 6-day war. To ne one of their generals mane luongo ni Moshe Dayan no wacho ni we have reached the holiest of our holy places, never to depart again. Joluo dok kama ne joluo nitie dala mar Kenya ni joluo manogoe. Mineno ka king'iyo the coat of arms tineno tong mar luo, tichaki neno kuot mar luo, tichaki neno thuon gweno mar luo, manyiso ni magi gima jaluo ne go dala, manyiso ni the gimiluongo ni the theory mar go dala mar Kenya. Okay, the ideology mar go dala mar Kenya en ideology mar jaluo, ok en ideology mar oganda moro. Omiyo kae mane wae kae mwaduoge ok wachak wawuog kendo. Jotelo luchendo geyo machal nade wan ka kod jod bura, wan ka kod governors, wantie ka kod jotelo mawuok Kaluo. Giket jatend piny e kokeyo machal nade mondo ni chendo nyaka gone nyaka kaw thuolo ni. Ingeni an most of the time asebedo ka an ngama activist ngama call jotelo to account. But nyaka kaw thuolo ni mar gone jotelo ma thurwa erokamano. Adwa chako gi jatelo Raila Amolo Odinga. Okay, mar loso environment miyo development mondo obi. Okay, mar loso MOU mar ODM gi UDA kama nyegi lost the 10-point agenda. One of them was economic development and you see equity in development. Mami okoro wayodo marwa kaka jaduong senator Oburu Dinga jawacho ni ok wakaw majo moko wakaw marwa manituono waga chon.
I tadu na go erokamano ne governors wa for agreeing to work with the national government. Mchin kachingeo ni as Ramogi professional caucus nyo wanigito moro matin kaka governors moko nyo approach gini. But I am happy nika president nyo biro Homa Bay to governors tenure ore magidhigiriwo governor Wanga Luedo ni mondo rwak president kendo girwako message manyo president okelo. Adwa be nago erokamano ne MPs wa. Ni MPs wa osebedo ka timo consultative meetings gi the president and gitimo consultative meetings gi governors wa and kingiyo gini kata kiloso gi jotendwa up to down nyaka MCAs tino ka they are all aligned. Kanyo an Kisumu nyaro mugosiep na Mambasna ma osebedo go Kisumu for a long time. Adwinya Seto Chieng ma en the majority leader ma Kisumu kanyo wako kwa dembaka to nyisa ni egin kaka county assembly ma Kisumu ka gisebet piny and get a council from Jadungra and Amolo Dinga. Gain very clear. Nigi support President William Ruto up to 2027 and Magi support Mawachak Watiko up to 2032. And I believe that is the same thing that is happening in all the other counties. Yeah. Ai, ero kama naenya. Mwana kama ntire karakadongi tuloma daika kende kama wabedo ka kawarango. Penyo ka wakili banana winyane au kawu kom set. Singo tota enya mantiere ndicheno museket madinyime. To ikindenge dutro tuloma daika madongo karkae duka nene unegorangi yo machalade ni adieri gi chope yo machalnade mano kama gintiere karkanyo. Set ka to bangi wadi ywe toka kaise duoko mano. Jotelo olugigi nade. Ningi adieri chope ne japenyo neno ber kata tok singo makamake. Ero kamano Cleophas aparo ni gik mang'eny ma president osewacho ni bro timo waneno kosetimore kod ing'eni ok en ng'ama wacho tok tim. Ineno kata revival mar sugar industry ineno ka sani kembewa osebedo list. Ineno ka nowacho ni odhi tieko gopa joniangiwa kazi ineno ka mago osetimre. So aparo ni one of the things manyaka be nitimre ni consultation nyaka bed kinde ka kinde. Oningo be ni kapo nitiere project mowach ni dhi tim to poko chopo kare ena follow up wanyalo dhi jotelo nyalo bet piny to wacho ni wacho ni yo makama oningo be ni loso osechopo kanye to wanyalo follow up mondo mi odhi nade. But king'iyo chutho kaluo waka projects mang'eny mosewach ni tim ibro tim. So aparo ni na consultation gi follow up. Ing'eni sirikal bende nigi gik mang'eny moningo be ni otimo. Koro kinde moko nyalo yudo ni giwacho to kata ka delay nitiere wan gi wajumbe wan gi women rep wan gi senators wan gi governors manyalo wuok to nikech sani uneno ka president orwako jowa kabisa ginyalo wuok to gidhi neno the minister in charge ginyalo dhi neno the PS in charge mondo mi gi confirm ni gini etimore nadi. So ena constant follow up nikech president kosewacho ni ma gima oningo be ni timre to ng'ama nigi pesa moningo tim godo mani nudo mambadi mano gima oningo be ni bedo followed up to timore mapiyo. But okapar ka nitiere any project kaluo waka ma president osesingo ni odhi timo mapok otimore either gin ongoing gichiegni tieko kata ichakogi kata gin diere kanyo. But projects wa mano singwa kaluo waka gin projects ma gin ongoing Cleophas. Agonero kama na enya sao oromo daga chile romo sario marukinyi makona duoko mathoth kotingo nyaka chenro mago mag singo mauchiu e yuto magnam kata yuto magnembe blue economy. SGR bende osengenya kwa Ramogi jwanka chopo county ma Kisumu kakalo Kisumu kadhi Malaba kachiel koda ka chenro mamoko mapontiere karkae apeni migero kendo mikongo mathoth pontiere karka akawiwe masani sare yo marukinyi ochopo aduogo bang'i wiyoni kikidhi mabora. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted.
Jatelo emele ogochona. To kendo en omor ni nyathine timo arus gi parinit. Gimoro amora timre kaka en nodwaro. Rajiv ni kanye? Rajiv ni kanye? Rakesh ng'eyo, Rajiv ema nitie atar. Kapo ni entie altar sani gi Rajiv, mano nyiso ni koro kanyal dhi altar. Ok giboya monda donji. Anabro timo ang'o? Anaparo ni Rakesh nitie kae machiegni. An naromo gi chuk dar mare miluongo ni Shira. To nowacho ni Rakesh dwa timo gimoro marach. Omiyo koro wan nyaka obeda ne motang' kae. Koro in kitem dhi kamoro amora winjo. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine matagi ma eno kilo ladha. Chiemo okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Mamit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire. To wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok, tedo gi chiemo, kod jailieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Nyakora mujao machini kendo en mor baran podi kete karkada iko sekala ng'wen tok sari maro kinyi makawuono chenro mar upendi nyime ka wacho ni kidene waduoka wakala ne otimo kare adek ma wacho ka warango kaka piny Kenya ringo kendo ka wantiere kodika e chenro warange e chenro ni mar upenyo kinyi makawuono okikona nyingi wacho ni wana wawe tugo okay wacho kane aya wacho ni oganda wa wacho ni wawetugo kodwa ni Raila okwadwa ni wan joluo ni wariure gi Ruto. Aya orote nino kendo koro kisome kendo kapok iore inaka wamba wanyasome koni. Wacho ni mosna wadwa no ber ahinya mano ukeu game nyamori wan jokano wan kodi ana Juma wuod Alendu erokamana ahinya. Machielo bende aya ma wono ken ma okinyi makawuono en ma odhiambo ang'e thuolo mar somo achiel kachiel kata kamano bende wayudo thuolo kae ote ma medo donjo kar kae oneno ni ma mwalimu Quinta Otieno wacho ka ni aneno chenro kinyi makawuono kod Morris ka wantiere seme amora ahinya gi twak mar chal mar piny Kenya. Madaraka noyudo mana seme ka mano ka chomo ndiru erokamana ahinya mwalimu. Machielo bende wacho kar kani mae anyuola okay wacho ka mano mar mama Catherine Mandhiwa mano wawito kinola no to mare wago mos ne anyuola mano mar John Dhiwa mano mar Nyakach Kadianga Kanjejo village Tudiboro location Koguta West sub location mano but Maembe Mbili. Wacho kanyo giluwo chenro kinyi makawuono mano nyar Thomas Wawando kod mama Paulina Kure watimo mos ahinya bende mago jokania mabende ne chenro kinyi makawuono mos ahinya kuom tho mar mama Catherine Dhiwa mano Nyakach Kadianga. Kama chelo bende ote madonjo kar kae SMS ako ni kacha ne area deka uchelo nono SMS bende madonjo
kata ote mano mar Facebook mabiro achiel kachiel bende donjo kar kae ma Ruth Nyasi Chieng wacho ni anapuoyo nyasi mar Madaraka mane otero Mabei. President no wacho ni gin gionge wasiwasi, gichwado mana tich. En adieri ni gionge wasiwasi, kata kamano jopiny to nigi wasiwasi nikech pod insecurity nitiere, joblessness bende pod en midhiero. Mogik to wan kaka oganda Luo wakwayo ker mondo omed mana kelo dongruok ka Luo ka ok mana sani to ndalo duto kiko bed mana ni usiko ka Luo gi dongruok to target en mana ni kwan mar siasa migowa mar 2027 to telo maka Luo bende kik bed gi ich lach gi chwal singo mag ker ne oganda Luo kisawasawa. Kik mibadhi gi okora donji aluo tu akano moja ina kwero kamano. Felix Okoth wacho ni true indeed entiere kar kaora kama piny Kenya ochomo. Oganda mamoko bende konwa kama gineno kagima piny Kenya ochomo. Kiny makawuono Eric Cantona wacho ni apuoyo we studio kar kanyo. David Ongare amora ahinya ka ini chendo kiny makawuono. Vivian Achieng wacho ni neno waka entiere Nakuru City. Erokamana en Jawirianda Jack. Erokamana en wacho ni ifollow ka entiere sa kwa Warianda Beach. Erokamana inya Vincent Kajomo ningi yote mareko wacho ni watching live ka Wuok Game Rai Sub-Location North Nyakach Ward Nyakach Sub-County together gi lovely wife mare Mano Lilian Onyuro, Yvonne Jomo, Byron Mano Jakatito, Minkoli from Game Rai Sub-Location kod Jo Kajomo duto. Erokamana inya Frederick Rodrick Onyango Bonyo oyawre Cleone no malera inya kantiere keroka an poda chiwo poch gi pak ne Raila Odinga. Kapenjora ni Raila Odinga en ng'ama chal nade? Jowadwa Raila koyudo ayuda nafas matin ni mana kama parie gik maruto sekelo ka Luo to kata higa pokorumo to mana nikech Raila Odinga yawa en gima ber ka otelnu gi jatelo mariek maneno mbele. Erokamano kuom ote mari. Omosh mara gi father neno waka entiere Ombei Moroni Kisumu County. Vitalis Ochieng mondo gimakaradiwa neno makare kiny makawuono piny oru makare gokinyi ne. Erokamano jaote Millicent kawuok Meru Panda Siaya County entiere to achiel kachiel. Erokamano ahinya. Cynthia Oguna nyar mwalimu bende wacho neno waka entiere kaunti ma Kisumu aluora ma Nyakache koko chiewo yudo ka chendo dhi nyime kendo mor maneno TV. Erokamano nyar mwalimu bende kuom keto kiny makawuono kar kae ka Lois bende wacho ni entiere kar kae chendo gigi thoth ahinya kendo gimedo donjo kar ka en achiel kachiel mamedo mana yudo gi to ote madonjo kar ka chak kodi wakili Nyamori winjo kanyo ote modonjo ka wuok kuom Ruth Nyasi Chieng kendo owacho no puoyo nyasi mar Madaraka kata kodoko ni gigi biro makare wasiwasi sirkal onge godo to ntiere wasiwasi nitiere nok mararita kod joblessness mano onge mag tich kama entiere kar ka. Bende okwayo jotelo makaluo mondo kik bed gi ich lach to gichwal singo ma jatend piny ochiwo ne jopiny. Paro kotenore kod ote moor kani kachiel kod kama moko bende modonjo. Erokamano adwago erokamano ne jowa amor winjo ni jowa winjo gima kendo neno gima wawacho kani. Ne Ruth ayie gi Ruth kowacho ni yes wanyalo bedo ni waonge wasiwasi to pok wachopo kama wadwaro ni wadhiye nikech jowa mang'eny especially joma tindo pod onge tich and because wach mar onge tich no insecurity be ng'eny thurwa nikech ing'eni although we don't encourage it but ng'ato kech ok nya nego to onge gimotimo. Maya mineno ka wan kaka joma nyalo chopo e sirkal gima watemo timo en ni mondo wa encourage sirkal mondo kel dongruok thurwa and manya mana timore ka the political environment ma wantie en political environment ma temo yie ne sirkal kendo en kejere sirkal mondo kel benefits thurwa. The mere fact ni nyo Madaraka Day dim ne oket blue economy and at the same time lost conference manyo ni Omabei
for 3 days. Nyomyo jowa thuolo to gi gimigep mi upogore ma serikal motudore gi blue economy mondo discuss what blue economy especially kako affect Lake Victoria. And gima koro dwarore ipenjo ga mokwongo ni to ang'o ma jotendwa nyalo timo mondo lugigi en ni mondo report moa e conference ya gik manyo president owacho wamed mondo wa engage on those issues, wa engage the various ministries gi departments and agencies mag serikal ma connected gi blue economy mondo wa make sure ni everything manyo ji winjore no timre mondo timre ka en gima dwaro ni mondo dwar pesa oko watem mondo wa mobilize pesa manyalo oko mondo watem wakelgo dongo turwa. And I believe Cleophas ni kawariwore kaka wariwore ni kako Uganda ni Uganda wariwore kamoro achiel and jo Uganda wa oriwore gi sirikal and Uganda wa omedo bete sirikal kendo omedo sikore i sirikal to aneno ka wabro ng'iyo bang' higni 5 kata 10 waneno ni ne okwa make mistake, we made the right decision mondo wadonje sirikal and jo wabro bedo ni wa lift jo from one level to another. Yeah, the alternative any wadogo ko ndara wamed ba kidi wago sirikal gi kidi to jomoko to chamo mit ma sirikal ei sirikal ka. Hai, erokamano ahinya. Seth, abiri kapoka loko to akwaranga ne kama nasikata rodiro se weche mag blue economy. Achiel kachiel winjo ote kanyo mowuok kuom Ruth Ethio Chieng kod ji mamoko bende mantiere kar kae. Nitie ote machielo mobiro ka owuok kuom Frederick Rodrick Onyango Obonyo mowacho kar kanyo ni Raila Odinga to ng'ama nade ma kuom thuolo matini mosedonjo ber mosene kabiro Nyanza osebedo kanyo e yo mongudho ahinya. Erokamano Cleophas. Aparo ni kata kineno messages madonjo gik ma jiwachi neno ka ji nigi a lot of positive news about serikali gik monego bed ni timore. To ineno ka baba Right Honorable Raila Odinga bende osebedo ka asiro serikal kata kiwinje kako loso, kiwinje kako direct MPs, senators gi governors meke, kiwinjo ka youth leader wa Oburu Odinga osebedo ka loso, iwinjo ka en dhok achiel ni wariwre uru lwedo wanyuak mondo wati gi serikal wakel dongruok. King'iyo dhim mar Madaraka Day ni ne en blue economy na ma wan godo mar Lake Victoria ni en gi potential mar chiwo $60 billion e economy makaluo waka. To sani ka kitiyo kode kata activities matimore dho wath nam kanyo yudo ka wayudo less than $6 billion from this lake. Matinde ni en gi a lot of untapped potential ni itiyo godo. To mana mosebedo ka kata ka wayudo loch 1960 to 1963 nam ne nitiere ka, lakini en by design kendo en gima ong'e ni area ni nobedo neglected. Koro kata wan gi nam, wan gi kuonde mang'eny ma ji nyalo time tourism, wan gi kuonde mang'eny ma ji nyalo time fish farming. Nam ni nyaka gi potential ko bedo tikode maber mar producing hydroelectric power kokalo kuom auche mabiro kanyo. Mago poko tim. So amor ka at least wachako conversation around blue economy kaka wanyalo revive economy mar area mar dho nam, activities minyalo tim kata ka en tourism gi investment minyalo kele dho nam Lake Victoria mondo jomodak e dho nam, jowa makaluo ka kata joma nie pinje mek Busia, Lake Region Economic Block ka oyude maendeleo kendo mi oyude ber mora manyalo wuok koni Cleophas. So it's a good thing moving forward ni blue economy sani iwuoye wiye. King'iyo waziri mar blue economy CS Joho en wa e dho wadh chumbi kocha ginene Indian Ocean. So en ng'ama nigi winjo mar kaka onego bed ni tiyo gi lake front kata nam, the marine resources ma wan godo mondo mi okel dongruok kendo mondo mi okel tich ne jowa. Erokamano. Kendo sani nyakoro mojoda winja ne sigana lose ka chieng' Jumapil kaeto bang'e ang'wayde thuolo mar chwalo twagni ka wadhi mana nyime achiel kachiel kod singo mano chiw mathoth maber wasemulo kar ka wadhi nyime kod twak machalo kamae bang' winjo sigana ni. Gani mar Madaraka oger e mise mar yuto mawuok e nembe. En mise mane omi thor wach mar nembewa mwanduwa.
E twak mare, jatend piny Kenya William Ruto omedo chiwo singo e bero yuto mag nembe kod ochumi mar aluora mar nam kata blue economy. Ochiwo ranyisi makabonyo kanyagwal ma sirkal oketo e maino e gero kaka kar pidho rech kod chenro mamoko mag siro tij lupo kod ohan rech. Initiative is the Kabonyo Fisheries and Aquaculture Services and Training Center of Excellence in Nyando. Once operational, it will produce 7 million fingerlings quarterly to restock Lake Victoria and drive research, training and innovation. Sirkal olando ni chenro nitiere mar gero kuonde go mag rech kata fish landing sites maromo 9 e aluora mar nam Lolwe, kadek igeto e kaunti ma Homa Bay. 9 new landing sites are also planned around Lake Victoria in Kisumu, Busia, Siaya, Migori and Homa Bay with a budget of Kenya shillings 1.5 billion. Bende chenro nitiere kaka sirkal chano bero chiro mag uso rech e pacho kae mangima ka igero chichni e konde mopogore opogore. To strengthen the fisheries value chain, we are also building modern fish markets with cold storage and hygiene facilities. Collectively, these investments aim to cut post-harvest fish losses. Mondo duok piny geno ma jo Kenya keto kuom ring'o mawuok kuom jamni mamoko, jatend piny olando ni nitiere chenro mar medo kwano sera manyasani mag rech mong'ere kaka fish cages e nam Lolwe. To meet this rising demand and ease pressure on wild stocks, we are promoting cage farming in Lake Victoria. Kopogore gi yuto mag nam, jatend piny bende onyiso mor mare e wi chenro mar chwalo gach reru mar SGR kokalo Kisumu nyaka Malaba, kendo mano wacho ni biro konyo ohala kod weche tudruok e gwenge makaluo. By July this year, construction will commence on the dual carriageway from Rironi to Mau Summit, eventually extending through Eldoret to Malaba. Ojende ma osebede koyo korka onge mar tich sani kor nyalo buonjo tok jatend piny Kenya William Ruto lando ni chenro mar kazi mtaani biro chakore juma manyien. Vijana wa Homa Bay mujipange kuanzia next week. Ile ilikuwa inaitwa kazi mtaani, sasa itaanza Kenya mzima na vijana 110,010 watapata nafasi ya kushiriki. E thuolo no, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga bende opoyo okenge ma sirkal mamalo osegoyo jiwo dongruok makaluo kara Nyasi en chirni mantiere kaunti ma Homa Bay. Today we proudly unveil a 12,000 seater capacity canopy covered stadium, ongoing of our dualing of our main highway, expansion of Kabunde airstrip. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Neno duchi umanentie nyasi thum nogo Uganda no winjo mit jeno miel duol no lal ka kuom ranyisi mar wakili mar westu kinyi makawuono Joshua Nyamori redo kiyo dhi bedo makare kata bang' chiro ka dhi bedo makare kata kamano kabonyo kanyagwal e wach nena achiel ma en gi kuonde timo nonro mathoth kopogore kata kuom pidho rech mantiere karka kako dhi logo chenro gi duto iselose wiye kaka nyalo mede wiye kanyo nitiere wach mara ber tudruok makare ka wuok e boma maduong' kadhi kaluo kochomo nyaka e boda mano mar Malaba bero gach reru mano mar SGR ikin mamoko bende mantiere dongruoge mabiro kaluo blue economy ka yuto mag nembe nokete kache mise mar wach kata thor wach ma en nembewa mwandowa no wach kata ni our waters our wealth wacho ni maji yetu thamani yetu kendo kama ntiere karkacha eni gimoro madhi ywa weche mathoth ahinya mantiere kendo wacho ni counties makaluo nen kine makare mar lose blue economy kopogore gi mago mantie kadho wath na mchumbi e thuolo moyudo sani bende nembewa nyalo kelnwa yuto mwanyalo rango setho wacho kacha ne en gi tekre mar golo mwandu mathoth ahinya to bende wasechope potential machalo kamano maneno ne dieri nembewa diro uchumi maro makaluo kaka chai nyalo bero ni tayo jogi mantiere aluora maga Kericho, Bomet e kin counties mamoko mabende nigi gino maigene mane kama nyaka waduoke nam nam Lolwe ne nam mane kawatindo ne wayude chiemo moromo tingeni rech mang'eny tindo lal okay wan kane watindo ne waja chamo ningu ne waja chamo koko
ne waja chamo sire, ne waja chamo odadho. Kani bi cham bi chame rech miluongo odadho. Rech motimo mo. Okay? To over time, nikech overfishing, pollution most of the lake, to gi other factors, kaka hyacinth, the Lake Victoria sebedo ka en nam machalo ka nam matho. Okay, so the investment mineno ka President William Ruto or focus ni mondo kel thurwagi, especially ma connected gi blue economy, bro chiro namni. Okay, bro chiro namni mondo one ka bonyo ka jagwalcha ko tim research manyalo konyo lake, then wanyalo bedo ni wa intervene e weche mag lake e yore matimangoa moluwore gi research. But then at the same time, the fact ni wabro pidho nyithi rech kanyo minyalo puke nam mondo ware stock the nam. One of the biggest problem ni wase overfish. Kane watindo ndalo moko ni kochopo dwe mar 8 tiloro nam. Iloro nam mondo recho nyuolre, mondo recho dongi. To tini ngeni wa maka rech ma recho dok mapiny. So kwa restock rech mondo recho bed ni jothurwa nyayudo chiemo. Ngeni one of the biggest problem wan gothurwa. No wach no ganda maluone gin joma riek. To gimomiyo ni wach ni gin joma riek ni nikech negi chamo rech. Kech rech nigi gimiluongo omega 3 ma is very important for brain. Ewo mi wacho gani kichamo rech to nyakicham nyaka winji engine mar rech, nyakicham nyaka obungo mar rech, kech kanyo omega 3 be concentrated. To apart from yudo chiemo over time, jowa ineno ka part of the reason we are even going down with mag somo and so on and so forth. And nikech okwami jowa balanced diet, and one of the areas magilake en wach ma protein, mane rech mane miyowa gi nutrients mane wuok e rech. So the revival of the lake under the blue economy, we believe ni with time you abro do chiemo moromo. Apart from chiemo, wabro bedo ni wan gi rech moromo mwanyalo loko. Okay, wanyalo loko ei Kenya ka, but apart from Kenya ka, wanyalo loko mondo water loka. It is quite saddening ni one kako ganda ma produce rech ni Kisumo ji nyalo bedo ni chamo rech ma ni wacho ni rech moko ne a China kabiro Kisumo. I am happy ni gigo sirikal no stop, and what produce rech wa maenam, what produce rech wa mag ponds, mondo wa make sure ni pod wa miyo ji tilapia ma meat ma Lake Victoria manager major aero. Chimoro ne an Washington DC to otera kamoro ni Kiswahili village. To nyisa ni mondo wa yer rech. Rech ni e pond mine ni kiyo. Na yero rech to kana atemo chamo rech no. Rech onge taste kata matin. Okay? So rech ma on go Lake Victoria ni okay, rech minyalo yudo anywhere in the world. So adona kwa jowa ni mae ni gold marwa. Mana kaka ugindini moko ni kuonde manitie gold. Lake Victoria ni rech ma tilapia, rech mar ningu, rech mar mumi, rech mar odadho, and so on. Whatever we can. So this is the time we go revive the county government or tigi youth groups, the women groups, mondo wane what you can do within the lake and just outside the lake. I always also tell people, the lakefront is a big potential. I compare Kisumu to city mon I visit ilungo ni Barcelona. Barcelona can I visit Barcelona 2004? Means on any day in the summer. It is 6 million tourists in the street. Sani gijalo bedo ni gichopo kata 50 million. To gimomiyo tourists go ni kanyo en ni Barcelona during summer nigi environment machalo weather machalo mar Kisumu maliet. To the only thing en ni gi long days, so that utino donjo very late. But gin nam the sea margi, seashore margi chalo mana the Lake Victoria.
but giloso tende giloso kiosk kuonde ma jibudhe magiketo jonyatiti gi mago nyatiti e bath nam to jichulo gi pesa and you know jomatimo theater and puppeteers and so on and so forth, so that kidhi Barcelona gi pesa to gi make sure no iwuok kitiko pesa ni te. So we revive the tourism man Lake Victoria. Kane watindo ne nitie Nyakech, the Impalas. Ne baya dir town kacha aoyae. Tourists ne biro miyo ka tourists biro gi vans gichunge ndara ka gineno ka Nyakech chikore ndara. Ka gia kanyo to gidhi e nam, gidhi neno kaka dho nam chal. Kwanyalo timo mano, then a number of youth masani iwacho is involved in security because of gionge teach to gidwaro chiemo gi will be very busy ka giyudo gik ma gitimo kuonde ka. And imagine ni wachako waloso dho nam active chakre Seaport nyaka mwalo Muhoro. What is it that we cannot do? Yuto magnembe mano kama gintiere kanchiel kachiel. Seth machiegni joma tindo nigi thuolo mane tiyo kod nam Market yo kanja tan piny Kenya omedo jiwo tiyo maga fish cages. Oganda mathusu bedo kod kar kacha wan gi kod kembe moseketo fish cages magenam mabende moko kuom gi ng'egi to wacho ni moko sedo lal mathoth ahinya. Wacho ni rech otho e cage te ng'ato ywago milion achiel gi wiye 1,500 gi wiye olal kendo wacho ni madho mana pi. Motelo network ma jatend piny Kenya jatend migawo mochune weche mag yuto mag nembe kachal koda kamano medore bulo jo no loso ka intiere county ma Migori kendo gino mano lose odogo kano nyaka Homabay uko kanjo kumako netgi kikuwangi kiwangi imiyo ng'ani gima chal nade. Nitie jogo ma wito ngima gi kalore kod stress ma gin godo gogo mane ntiere godo wang' to komiye moro bende magi yore moko minyalo rit godo yuto mag nembe e kindwa kaka oganda matiyo kod nam ahinya mar bero yuto. Cleophas, ngeni nam ma wan godo ni pige aya oche ma kuonde moko. So nitiere kinde ma kata kiwuothe dho nam koni to nam jagologa tik moro matiende ni pi mane nam no ok en pi man kare. To mano thothne ae pollution make rivers makelo pi e nam. To aparo ni president wa useneno ka en very keen on environmental conservation. Matiende ni oningo bed ni pi ma malo mabiro donje nam oningo bed pi maler kendo pi makodonje nam to ok ni biro chacho ginene environment mar nam. So aparo ni that is one of the things moningo bed ni watimo ni kata kapo ni nitiere gik moko mopidhe e tie aochego, kapo ni nitiere effluent moko kata ginene pi marach miolo e aorago to ningo beni en pi mosebedo treated mondo ka ochope nam to kiko interfere gi the ecosystem, marine ecosystem mar dho nam. Aparo ni that is one of the things moningo beni watimo. Secondly, vijende wa mang'eny nigi tiegruok gik mopogore. Nitiere man sani Kenya Marine Institute nigi campus ne moro Kisumu ka ipuonjo gi wach nam, lupo, riembo yie. Wan gi Coast Guard ginene Kenya Marine Academy bende mapuonjo mana wechegi. So the lake region kata king'iyo nam is one of the untapped resources ma wan godo koni. En untapped resource makaponi vijende wa nyalo tap into it to nyalo miyo dongruok moro medre koni. To it's important mondo mi awach momineno ka sani koka joge wachiyo kata sani koka ineno ka serikal temo keto mise mar neno ni nam area ni oketo potential mang'eny. Cleophas, king'iyo coffee, king'iyo tea, tiyudo ni kuonde mipidho gie jogi osebedo ka make sure ni iga ka iga number 1 prices mek gik magipidho go ni malo. Number 2, nitiere okenge moseket deliberately mondo miyo chai mipidho kata majan mipidho kono oyud market, obed processed value addition itimo mondo dhi e pinje maoko. To magi osebed kitimo at the exclusion of one ma wawuok e dho nam ma wan number 1 gima wanyalo yudo maber koa e namen rech gi number 2 area wa makaluo kwa kane watimo gimiluongo ni cotton farming. Ineno ka kikomi bende odhi olwar modhi kamano.
Number 3, neno kaka sugar cane farming wabende bang bedo ni nam osebedo no matek yude yuto. Sugar cane farming bende ni neno kodhi obedo no matek, main President William Ruto emo duogo mo rejuvenate sugar cane farming. Koro seche moko yudo kata ka wabet piny tiwinjo ka the former deputy president Rigathi Gachagua wuoyo to kendo bayo dhoge, iwinjo ka gino ok morwa kaka oganda nikech wan kuonde monego bed ni wayute ok debed ni ber ne ng'ato kok dhi mbele, ok debed ni ber ne ng'ato ka president kelonwa maendeleo e dho nam ka to ng'ato neno ni mano rach to gin korgi giseketo kenge kendo girito industries gi kendo girito gik mamiyo gi mwandu. To wan ka President William Samoei Ruto wacho ni adwa keto nu fish landing sites kendo adwa keto nu storage facilities, ng'e ni chon ni kaw rech Kisumu to fish processing plants mane wan godo ni yudo mana yo Thika Kichimo Central. Kuri penjri ere kaka rech nyalo wuok e nam Kisumu, Homa Bay, Busia, kata Migori titero yo Thika mondo bed processed. And nikech there was that neglect marwa makoni. So sani at least waneno ka sirikal owuok oko, sirikal keto nuo kenge mondo mi watigi area mar nam. To en an opportunity mondo vijende wa bende ong'ia neni bende nitiere skills mwanyalo medo, bende nitiere somo moro mwanyalo medo manyasani mondo mi watigi nam mondo mi wakel godo dongruok. Fish cage farming is one of the ways. Adgo siye mangi fish cage farming iwinjo ka giwacho ni nitiere yuto mage yudo maber e dho nam nikech pi ni kanyo. Fingerling sani wan gi kabonyo Kanyagwal fisheries madhi restock 7 million fingerlings quarterly. Ng'eni mano en rech makokele nam to gi environment mar nam koko bedo polluted dhi increase amount of rech ma wan godo e dho nam ka. Koro nitiere those deliberate steps ma jowa bende nyalo wacho ni ooyo kaka sani sirikal oseketo mise mar neno ni nam wanyalo yudo godo konyruok kendo wanyalo yudo mapatowa koa e dho nam. Bende vijende wanyalo chako ng'iyo ni kopogore gi courses moko mane wasebedo ka watimo, bende wanyalo chako ng'iyo courses ma deal gi marine industry manyalo konyo mondo mi wabed ujusi gi utalam mang'eny ma wanyalo yudo godo mapatowa e dho nam. So mago gik monego bed ni kendo vijende watimo wa expand skill set wa mondo wane kaka wanyalo benefit koa e dho nam ma wan godo sani. Pero kama na inya Seth ensa ariuso kadeka prade kodade kata kawiyo masana aduok kod twak ka warango weche mamoko pod manotimore chieng' Madaraka de enya twak mane Raila Odinga obedo godo muono ne okwane jomatindo koso nochopo kama chal nade iwacho ni Madaraka mane nitiere mor kod ilo to kinde ko bende nitiere dweni mar 6 miwacho ni oganda mathoth bedo ka paro oganda manoito ngimagi maromo 60 tok ng'anyo ma higa mokalo mar dwe mar 6 tarik 25 kanyo manokelo lal mag oganda moko bende ne owito ngimagi. Aduoko kako twak makamano ng'awinya digi mane Raila Odinga wacho ka nitiere stadium mano mar Raila Odinga stadium ma Homa Bay kikidhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Machigni nyakoromoga juange chenro mar Goma Owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu ticha dek nyakoromoga juange. Akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Ticha Ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakura magojong Friday supuzo wake. Sapara kidaka paga beat nyaka sapaga rio. Kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Makaka yako bondela. Nayawa mwayete. Bado
kata manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Rajiv ni kanye? Rajiv ni kanye? Rakesh ng'eyo, Rajiv amantie atar. Kapo ni entie atar sani gi Rajiv, mano nyiso ni koro kanyal dhi atar. Ok giboya monda donji. Anabro timo ang'o? Joangen mor maran purikete karka chenro en maru piny daika osekalo 30 kod 7 tok saa 2 mar okinyi makawuono wadhi nyime kod twak kapod wantiere kodi kaachiel kachiel. Nitie weche mapod donjo karka wadwani mondo mwalu kendo ayudgi e yo makare okinyi ni makawuono. Chuny oganda wakili Nyamori kapok adhi e twak ma wachako kode tiel mogik. Chuny oganda moko nyalo gore kotene kod weche gi mag lupo kata yuto kawuok e nam. Gogo gintiere godo, giketo gogo e nam, mago net magi lupo gogi, kilowa mopogore opogore, imako gi kod jo fisheries tiwang'o gi. Tok migi alternatives, ma osekelo luoro kuom oganda moko matemo yudo yuto ma ikawuok kuom nam. Ma moko owito mwandu gi chuth. Mana kama gintiere luoro makaluo. Mana achiel kuom yuto magi mag nembe. Nitie ohala kachiel koda ka gik mathoth mitimo ma chuny ji jogore ga ahinya. Sirkal biro kod paro machal nade mar neno adieri oganda yudo confidence, chir mano mar timo ohala. Kagine sirkal ni kodwa kendo sirkal biro rito mwandu ma ontiere godo ok bi kethogi. Erokamano. Ingeni Cleophas ana Nyamwari. Nyamwari en beach. So kwarane ne jalupo, kwarane ne kata gidero mar rech. Wura odhi school nikech lupo emomiyo koro wan ji. And gimi wacho no en gima yuak ma nase winjo ku higni mang'eny ni jolupo ne nigi lite chunygi, nigi temo mondo gilupi mondo giyud gima ginyalo chamo. To sirkal nyanyasagi. Omiyo yudo ni samoro omak gogo to dhi owang', omak boat to dhi okan ka police, and so on and so forth. To mae momiyo, part of the reason momiyo wan nyo wamor en ni sani sirkal nyo biro kanyi neno ka jo army pangore. Tineno ka jo army ok pangore ka jomo biro nyanyasa jopiny, to gibiro kaka joma ineno ka ji pamo nigi kendo celebrate gi ka ji feel ni magi are security agencies ma protect wa. And the other thing and ni for the first time after very many years iyudo ka jatelo mar internal security NPS Dr. Raymond Omolo mine would Homa Bay, and somebody might ignore the essence of that, but iyudo ka sani kidonjo fees administrator or idonjo ka police tibedo treated gi some dignity mopogore kaka ne wabedo treated ka ndalo machon kane wan oko ma sirkal. Omiyo that change of attitude alone mabiro from riwruok mar jakom Raila Amolo Odinga to gibed gi jowa kaka Dr. Raymond Omolo gini in the security sector konyowa mondo sirkal owinjwa, mondo security agencies owinjwa, makapo ni nitie ng'ama nigi problem tinyalo raise ni police moro kata jo Coast Guard nyo mistreater and it can be listened to. Choncha kane omak gir jaluo ti ing'eni ineni na kaka ng'ama
ngama is an outcast. Okay, ma kabe usika wigi yoto gelal kamano kaminya dipenje unge. So adwa ni mona encourage jowa ni one gear different government. One gear government sani ma broad based more include one gear government mone ko beni issues mag beach go gin issues ma jowa bet piny gi serikal to agree ni wabro tiyo gi net marom kama to gibedo together with the beachman and the officials in monitoring kaka gigo bedo complied with so that we do not have a situation majo piny feel ni serikal nyanyasa gi. Any policy ma serikal implement and policies ma serikal obedo gi beach management unities jo lupo mowinjore ni this is what we will implement. Nyakora mojong manegeno ni serikal adieri biro thuolo mano mar rito gigo manjo piny nitiere godo kata gigo duto magibedo kacha kagirango. E nyasi mar Madaraka bende nyakora mogejwang ogai mar ODM Raila Odinga nokwayo jatend piny William Ruto mondo ne ni anyuola mane owito jogi kod mago mane oyudo hinyruok e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z ochul mowinjore. E twak mare nyasi no mano mar Madaraka nyakora mogejwang e kaunti ma Homabay, Raila noko ni ng'uono manyocha jatend piny Kenya William Ruto okwayo ojendego en mana tielo mokwongo mano e wuoth mano mar winjruok maneno kaka inyalo res piny kata winjruok kod jopiny ka bende okwayo kwe kod riwruok mano mar oganda. Wawenyane kaka Odinga noloso chieng' Jumapil ka en Homabay. I saw that during the prayer breakfast recently this week there was apologies that were being made, the speaker and yourself, which is wonderful as a first step to reconciliation. But then there's issue of people who are injured, some people who died during that time. I want today to say that we should do compensation to families of those who died and those who are injured so that we can have a closure to this chapter of our national history today. We want Kenyans to live in peace and in unity. Seth, iwinjo kanyo gino mar Raila Odinga owacho kane nitie kaunti ma Homabay. Onene oganda mano do hinyruok, mano wito ngimagi adier gi yudo compensation kata ochulgi kaka owinjore. Yudo mosebedo kae katimore de wacha ng'o kinyi maka uono kaniri Seth. Cleophas, gima Raila Amolo Odinga wacho no en gima osebedo ko wacho consistently. To be ok en gima osebedo ko wacho in isolation ni mana joma no hinyore Gen Z protest moningo bet compensated. Kise winjo kaka Raila osebedo ka loso osewacho ni joma no hinyore during 2022 protests ginene demonstrations obet compensated, 2017 demonstrations obet compensated, 2013 demonstrations obet compensated. So engi mosebedo kwacho kinde ka kinde ni demonstrations mosebedo ka timre joma no wito ngimagi, joma no yudo injuries, joma no bedo maimed onego bed ni gibedo compensated mondo mi giyudo konyruok mawuok kamano. So mano is a good step moving forward. To kendo it's a wake up call ne security agencies wa ni seche ma ji odhi e demonstrations gima duong' ma security agencies onego bed ni timo and protecting the lives of the demonstrators gi the property man kanyo. Onego bed ni ka gitiyo gi any force kata physical ginenentie any force ma gitiyo godo onego bed proportionate to gik ma demonstrators nikech ing'eni ng'ato ok nyal bedo ni ng'anyo e yo mamuol to ichako ba live bullets kata ichako gibedo shot at mano ok en gima chik dwaro. But above that, Cleophas, there's something ma kendo nyaka wawachi. Ineno ka nitie joma kochung' to gin gima giwacho kinde ka kinde en ni compensation moro amora monego bed ni timre en mana ne joma no hinyore during Gen Z protests. Mano gima kiwinjo the impeached deputy president Kashago wacho pile. Vijana wetu waliumia, inafaa wafidiwe. Okuwe joma no hinyore 2022. Okuwe joma no hinyore 2017. Okuwe joma no hinyore 2013. Joma no hinyore 2013 gin jowa kane giwuok gidhi andamana. 2017 the same,
2022 the same. So oningo bedni jatelo moro amora ka wuok kendo loso, oningo bedni wuoyo king'eyo ni jo Kenya te romre. Ok oningo bedni nitiere a set of Kenyans mineno ni gin to oningo bedni konyogi kata ka gihinyore, to another set of Kenyans ok oningo bedni yudo konyruok moro amora. So to the extent ni oningo bedni compensation itimo ne jo Kenya, to oningo bedni itimo ne jo Kenya across board mosehinyore e demonstrations mosetimore te. Ok mana demonstrations manotimore higa mokalo. To kendo kata king'iyo demonstration motimore higa mokalo katieko Cleophas, iyudo ni at some point nochako kaka innocent demonstrations, mana joma wuok oko gi simbe gi timo demonstrations. But at some point jogi nobedo infiltrated gi weche mang'eny manomiyo nyaka jomoko obedo impeached. Negikelo jogi ma gin demonstrations mane jowa ma Gen Z notere ndara, gin ne giloko kendo ne gidwaro kawo godo piny. So kapo ni we are conversing about compensation, make victims, make demonstration, oningo bed across board, ok mana 2024, gingi 2017, gingi 2022, nyaka 2013. Erokamano Seth. Adogi stro karka wakili Nyamori, ni moro ma isebedo ka idhiro ga kendo isebedo ka iwache kinde ka kinde. Apology mokwongo mano yudi owachi ni en apology ka ubiro kod kata kwa ng'wono to chako gi if umi paro machal nade ka jatend piny Kenya nochiwo ote machalo kamano chieng' alam ne piny Kenya juma mokalo. Gima nyalo wacho mokwongo en ni ayie gi Seth ni problem mar violent interaction between jo Kenya ka demand for their rights to kod security agencies ok en gima nyochakore nyoro, en gima nochakore chon, en gima nochakore actually ndalo colonial days, and emomi ineno ka up to now families mag jo Mau pod ywak ga ni gidwaro ni mondo gibed compensated for the gine violations manotimnegi ndalo emergency. At the same time, kidi down the history tiyudo ni 1969 nenitie chigni over ji 100 manoting'o nyaka nyithindo gi mine manonegi Jaramogi kama sani waluongo ni Jaramogi Oginga Odinga teaching and referral hostel kane waluongo ni Russia. Kane president mokwongo Kenyatta nobiro yao kanyo. At the same time, kidi later tiyudo ni the Wagala massacre manotimore in the 1980s. Tichaki yudo ni 1982 during the coup, nentie innocent people manonege streets. Kidi Sakwa, to one of the big families Masakwa ilungo ni Okach. Okach no negi Narubika. Okay, nyithinde gin Mbesena. Then Kichaki Ibiro ichopo during the ndalo the 1980s. Neniti weche ma Kenya mano nege jo mang'eny, jo Kenya nobedo tortured mokono negi. Aito kwa di chopo 1990 1988 to 1990 kane wa fight for return of multi-party be jo wanotho ng'eny manotho gin mane joluo. Kichaki biro 1997 tido ni jo wanotho kabisa kane wadhi ng'anyo mar no reform no election. Mano kora duong kora participate in those gine. Kwa chakwa biro 2002 and magi awacho mondo jo onge kuma history mar jo watho gika ka giwinjo ka Jadung Raila Amolo Odinga loso kama ae gi mowacho gi. Kwa biro 2005 ne wakwanyo bodies mang'eny streets kwa tero Russia watere Muchari joma nobedo shot during referendum ma 2005 ma 2007 to koro jo wanotho ka UH, and then wabiro 2013 to 2022, and then manyoro wa jenzini. So what we are saying, enemy, it is important ni one, this is the first president moye ni there has been a problem. Token problem mo chakre sani, en problem mo sebedo go chakre ndalu koloni, en problem mo sebedo gi all the other presidents, but all the other presidents not deny ni gima kama nakutimre. But this president acknowledge, because he acknowledge to on behalf of himself and the government, and taking responsibility for all previous governments, or apologize for Jomanya Bedni or say ignore, kada Joma Jogi notho. Apart from that, Jadung Raila Odinga wachoni, we need to go beyond
acknowledgement and apology. And mondo wangi aneka kawanyalo timo compensation to joma ne ohinyore mapod ngima to kata jo families mag joma notho. And my view and for us to do this we must go down the history. Adwa neno chimoro na dhi bandani aido mama moro mano negi chuore to gi nyathine during the Russia massacre. Na dhi chimoro Ramogi family mar mindi moro ne nitie mane kansela Kisumu niluongo ni Daya ne en mana dho Kibuye kacha nyathine no yawo mana drisa mondo ne gima timore mana kama tintie hospital mabut Kibuye no to chwad bunde gi drisa kanya motho. So we need to discuss this mondo kel gi oko mondo government ongi resources on how to compensate in human rights language when reparation. It might not necessarily be nyaka mege pesa, but inyalo timne gima mondo mi gibedi gi dignity. Jomane odak in poverty because jogino negi during that time mondo kony mondo yud employment mondo yud gima gitimo mondo gichak live a life of dignity. Joma poni nigi injuries after 2005 one of the things manatimo and then collecting details mag joma victims. One of the women mapod once in a while ayidoga just mandos ago no go bunde ondinge ka ma bundo okalo through pelvic bone nemo walk the other side. Okay, no bedo permanently disabled, and so we need to look for those cases mondo wa document gi mondo wane kakinyal kongi gima tamora eni ni wacho ni watim mana compensation masani to wawe machon kiwinjo jomoko kaka loso dineno ka gin gidwaro ni mana compensation ma 2022 to wawe the historical one. We must deal with the whole history mar human rights abuse in Kenya, and we have a government, the broad-based government, the Mose apart from we reform the systems, and there is a police reform is going on right now, and so we can also acknowledge at least President also called the police reforms manocated the former deputy president, the former deputy chief justice Emmanuel lead task force muchiwo report on what needs to be done. Mono police be humanized. I was involved in, and I talk about this Katieko. I talk about this very passionately because I've been in the streets as a Miss Bullet. Okay, so there are things that I have seen. I have gone to Muchari 2007, 2008 to Akwando Buddhist Magijo Manonegi. Okay, so it is something that I would want to see resolved. But we resolve it in a way mabro mio jowate dignity, to bro mio jowate feel ni gini otimne jo Kenya te. For instance, after post-election violence, victims mano kony in terms of miyogi pesa, konyogi yudo kunema na gedake, joano komi, toganda mokonomi. Okay? So these are the changes that we must make sure we handle these things once and for all, and we build a new nation. And the chance Mawango Kakoganda Mar Kenya and this broad-based government, both two leaders are speaking the same language. We must put an end to this history. Compensation kata chudoni. Enigi moro mai paroni onyalore kata kochaki jenzima iga mokalo kata kidok nyaka chien kamwalose sani sirkalni kamare ludinga ne lose ndalo muchiwoka wacho ndalo ko bendalo 20 bendalo marom nade wacho ndalo 20 sani udong mondo mi ochop tarik 25 mano ganda jo Kenya makwan gi romo 60 mane dweni mara uchiel libedo kata kai itimora parmare. Every victim mar police overreach nigi ratiro mondo be compensated. Okay, but what I refuse is the idea ni wangi manaji prauchel gikende. Okay, one get thousands of Kenyans and especially jo Uganda Maluo. Kwa chini wangi prario gikende. What about jo amoseto later? Manoseto earlier on. So what we are saying, let's document wangi records mag serikal, records mag civil society. Waneni
what is it? Ere jomose inyore. Then ere gima wanyalo timo negi as a nation. And this compensation, okay, serikali ma compensate gi. Anyone as a nation will come together mondo wa dignify jogi. Watim negi gimoro ma gibro parago. And umi awacho ni compensation must not necessarily be money. Compensation might be nika kanitie mama mano inyore to ognoko nyal tero nyathine school because of bunde mano goe in 2005 to ngine gimoro manyalo miyo nyathine cha yudo gima chamo kanitie moro ma because of that ok nyal chulo rent odwar ne affordable housing mondo migi gigidage kanitie moro manyalo yudo minya yudne tich to yudne tich kanitie moro minyalo mi pesa I to team reintegration, one of the biggest problems kendo any ingeni what youth mangeny ndalo jenzini ndalo maandamano kata masufuria cha to gimandamano moko youth osebedo ka wa involve youth in demonstrations and moko bedo involved in crime and crime ka sama koro wawinjore ni kokorumo to we never go back mondo wangin to youth manyo ni ndara manyo loot and destroy gin kanye we need to bring those youth mondo wakel gi accept gi reintegrate gi and I'm very happy gi manyo president Orlando mar the climate works kazi mtaani ni over 110,000 young people across the country they had opportunity mondo tike part of those youth kano wuok ndara kama kono negi yude gimoro pile ka pile to gionge tich and kuonde mane gitie moko be no okethore yude go no donje crime so wamigi opportunity mondo gidhi giti kama ginyalo yude gimoro that is part of compensation that is part of dignifying in human rights reparation kamano wakili nyamore akaw mano ka wach mari mugi kata kena mendo kanyo mari mugi kata mar seth ka watieko kar kae no bed kode yo machal nade teka we maduonga ahinya me yudo kae kata gino ma isomo maduonga ahinya ka wuok Madaraka nyasi mar Madaraka mano bage county ma Homa Bay an gima aneno maduong kendo ma anyiso jowa eneni wan gi opportunity kako oganda mondo wadongre waka opportunity no kik wa waste this opportunity adwa ni mondo ago erokamano mokwongo ne governor manyo host wa maen governor Wanga aita ago erokamano ne the chairman mar the National Steering Committee on National Celebrations manyo pango gino te maen Dr. Raymond Omolo aita ago erokamano ne migepe te to ago erokamano bende jo siasa motelne gi President William Ruto gi Raila Odinga for what they did aita ago erokamano ne jo Homa Bay kane wacho gi kisungu you made us proud kako ganda maluo nyumio wabedo jo nyadhi makata jo moko ka yuak ni nyowan in the stadium to nyowan in the stadium nikech nyowa mor kata giero kata gidagi wan wamor kendo wapurumeno wamor wabro chwado mana tich erokamano ahinya emane ng'amuko no jatend piny onego kone no wachwado tich ok wachwodho at least osechako wacho obro wache maler kod jopo Migori winjo ni oikre maber stadium olosi nyasi pono limo kinde mabiro mbele ka Seth antie kuomi wach mari mogik de ber mane odiochieng' ma kawuono koro kwa tieko ka Madaraka Day mano ma bro par kendo biro dong e wang' ji mathoth ahinya erokamano Cleophas Madaraka Day nyocha dhi maber waneno projects ma president okelo commitment manoketo kanyo gi gik mowacho ni odhi timo to magi otimore mana nikech ne en piny mar Homa Bay kanyo kendo wagone erokamano jo Homa Bay ne giwuok e rombgi duto mondo mi girwak president jotelo MPs ma Homa Bay senator women rep to kata gi governor ne waneno ka gitimo tich maber ka girito welo ndalo 3-4 ma welo osebedo kanyogo ne onge koko ni chwado mana tich kendo tich no dhi maler kabisa to mano e chuny ma jo oningo bed godo ni kinde ka sirikal obiro kamoro ka president obiro kamoro to koro en ng'ama osiepwa en ng'at ma wang'iyo kendo en ng'at manyalo kelonwa dongruok ka oningo bed ni warwake kamano kinde ka kinde ka waketo ywak kwa mbele ne mondo mi wane ber ma ginyalo ketona katieko
to mana gima osiepna ma Joshua Nyamori owachono. Kaponi we are having a compensation conversation mar compensation gi reparations, to ningo ng'i gik mosetimore te in totality. Ok oningo wakaw mana one isolated event to wawacho ni ma ema wadwa timo compensation kata reparation. Ong'igi ni across board, gigi obed tabulated, gibed documented, nitie ma osebedo nyaka documented, mondo mione aneni jogi ere kaka inyalo bedo compensated kendo ere konyruok manyalo biro negi. Oningo bed ne ji duto te, ok mana for one event manotimre last year. Erokamano Cleophas. Agoni erokamano ahinya. Setho kumu bende kuom bedo kodwa wachno odhiambo makawuono. Okinyi makawuono ka chenro bende mero mana sodo kachiel koda ka wakili Joshua Nyamori kuom bedo kodwa bende okinyi ni ka warango chal mar piny Kenya. En sadek mar okinyi akwara mogi joango nero kamano kuom bedo koda kendo mara ndiko na kokalo e kuonde duto ma osebedo kar kae. Okil Steve Osuka marwa owacho ni mano marwa Safaris owacho na oluwo chenro yo makare mos wakili Nyamori ka ochopo Kisumu to manyo kar ka. Erokamano ahinya. Ubo manyo kuchopo Kisumu Nyalenda bende kod gik mathoth bende mantiere kar kanyo. Wagono erokamano ahinya kachiel koda ka in mido thuolo mar ndikonwa SMS line wa kachiel koda ka mbui mar Facebook. Nyasaye mondo riti awe lwet Sharon Ong'ao kod Joyce Oduor kelo chal mar fwambo kod twak makauno bende rango ratich jokede ratich oganda. Gimbende gin ga gi ratiro margi. Twak makamano biro sani sadeko seromo chino mar mbako romo nataye chenro nyinga Cleophas Oluoch jagi sumo kanya kwar mokeo nyaka sango oriti masani.